Twak mokinyi kamwadhi goyo mbaka e weche mag siasa mapacho kae ka achiel kod weche motenore kod yiero maduong' mabiro mar wach e chenoni nyinga Kristo. Wino ka okinyi ma kawuono wan kod mor mar bedo kod Mr. Moses Omondi madhi miyo watwak kendo wadhi twak kode e weche mag siasa ka achiel kod weche mag yiero maduong' mabiro. Adhi rwake mondo mos nikwara mogi oler to Moses Omondi en ng'ano to dak kanye to otimo ang'o. Moses Omondi machiegni e Lolwe TV. Erokamano oganda ndiluonga ni Moses Omondi wuod Alego modak kendo mopuo Kibera. An adongo Kisumu ndogo Kibera ka. Antija e kijiji ka ang'era kaka community organizer. Atiyo gi raweche mine jomadongo e weche ma tero community mbele. Mage tije ma watijgo e Nairobi ka. Ma in wood bedroom. An wood bedroom. Wan wae bedroom, kamunjo gani bedroom. Yes. Sani bedroom ne omede nyaka sitting room. Nyakoro mugika iwinjo watwa kod wood bedroom. Moses Omondi men community organizer e kar od bura ma Kibra e county ni ma Nairobi kamwadhi lose weche mag siasa kane aselidhoni man. Moses e jumani chieng' tich adek doho mar piny mangima mar ICJ ne ong'ado bura mane onindo nyakonchiel e wi ywaruok mar kiewo kind piny Kenya kod piny Somalia. Kendo ker mar piny Somalia Mohamed Farmajo ne okwayo piny Kenya mondo yie kod duoko mane ogol kod doho mar ICJ ka ker Uhuru Kenyatta to ne oramo ne piny Kenya ok bi miyo Somalia kata na inch achiel kende. Iparo ka en okang' mane monego bed piny Kenya kawo bang' kane doho oseng'ado bura ma kamano? Ananya wacho kamae. Mokwongo mano makosa maduong' kabisa. To sani onge wan monego decide kaka wapogre pinywa. Okini jomoko rome e bura moro ni ging'adonwa bura kaka onego wandusre pinywa ma Kenya ka. Mano en gima adwoko ni ker Uhuru Kenyatta erokamano kuom chung' motegno kowacho ni piny masani ok nyal timore. Kata imbe dalani ng'at moro manono ok nyal donje dalani to nduso dalani to in kanyo. Mano gima ok timore. To ananya wacho kama ni wach kwe anya kwayo ni Kenya gi Somali wanya romo. Ing'en samoro ok ochuno ni seche te nyaka wang'aw ngima wa malo watero wechewa ICJ. To gik mwanya bed piny ka ma wapangwa ni makosa ni kanye. Gik manya losre. Mokwongo piny ma Somali en piny ma pod tungni. Nyisa election manosetim Somali. En piny ma pod tungni. Onego gi spend time margi mondo gipangre kaka piny. Kapok gichako pango loa kata nam ma wan godo gichako pango nwa nade. Gipangre mondi kaka piny, gipang pinygi, gibi mondo wabed piny ka gisepangre. Ka nyalo ng'adi gimiwacho ni kik wadhi e lweny kod piny Somalia. Yes. Wati kod diplomatic way mar mondo wakel kwe kendo watiek ywaruok mar kiewo e kind piny Kenya kod Somalia. Yes. To nyakwara mugi kanya aneno. Yeah. Piny Somalia ne owacho ni ne gidhi ICJ nikech piny Kenya ne otamre chopo e romo ariyo mane gipango kod piny Kenya Mogadishu mar kelo kwe e yo wach makamae. Koro iparo ni kendo gi piny Somalia bro ikore mar mondo kendo wabed piny mondo watim twak kodgi. Lakini kuom adiera kwarango historia ma koko ma wan go mege pinje ma Afrika ma wan go sani. Yes. Kuom adiera wanya rango from even the colonialist perspective. Yeah. Kanye kama sida marwa nochake. Wan gi piny mangima, piny nen marwa te. To bang scramble for Africa, makoro gik moko nipogo nwa ni unu mako ka, gigi mokelo nwa sida mwan go sani. Ma an Somali den piny ma nwachwani we jirani. In kikao kes mari, idho go ndege, idhi kes to wan jirani. Dak wak solve kes marwa kaka jirani. Nwach sama koro kirango kata pinywa Kenya ka. Wan mwa host
the largest Somali community in the world. Kenya, one more hosts the largest Somali community. To Kenya, Somali nyaka watu di fulowa, kasto gidwa ingo wa case. Timre, timre shwari. And gimanya kwayo ni piny Somali. To kagiwinja, waduogru e ot, nwach sama uwinyre, to wambe wainyre. To sama wainyre ka Kenya, to nyaka ging'e ngimbe giinyre. Kopogre kod dhi e lweny kod piny Somalia moken gombo mar ja Kenya moro amora kech lweny bende en expensive. To lweny bende dhi ketho osiep mosebedi kindwa kod piny Somalia. To bende king'iyo piny Kenya en jakanyo mar United Security Council. Kendo ker Uhuru Kenyatta ker mar United Nations Security Council e kindeni, odho en gima luorore kinde ka kinde. Kopogre kod lweny, option machielo en ni mondo wati kod riwruok mag pinje mag Afrika AU mondo watiek ywaro e kind piny Kenya kod Somalia. Iparo ni AU kod IGAD nyalo tieko lweny makama e yo madhi moro piny Kenya kod piny Somalia? An paro mamara magi institutions mana kwayo ka Somali ne do chako godo. You know, one gi African Union ma one wawegi, you know, wakao telo ma African Union kaka African nations. Kurana bokwayo the Somali, you know, family. Can we go? Wadiuru African Union marwa. Wadiuru IGAD. Did they exhaust options machal kamago? Manigi manya penjo Somali. To ana kwayogi ni African Union can solve our problem. Nwach gimomiyo nolose nango. Nolose mondo mokwongo timango oriwa. Mar ariyo ka gik moko timre ma dondruok moko matindo tindo mege pinje wagi wanyabet piny mondo I believe kata AU gin gi courts megi maginyalo temo mondo gi address go issues mo face sani. To koro penjo en ni kaponi African Union ni kod courts manyalo kelo kwe kendo tieko ywarruok makamae, ang'o momiyo ne giweyo courts mag AU gidhi nyaka doho mar piny mangima mar ICJ? An gima paro ni pod wan gi paro ni gima Big Brother or decide ema bernwa. And money mentality monego wagol. Even a small brother can make and decide a case in a justified way. Okini ochuno ni nyaka Big Brother or decide no case maro. Hapana. Onego accept ni wan gi small brothers modhi school, wan gi small brothers monge onge law, wan gi small brothers mosomo. To these small brothers nyaka wategi serious mondo gikonywa koko mawango between Kenya and Somalia. Kata mana big kana small brothers bende nyalo goro paro makare. Mano paro ma iwinjo ko ogolwa kod Moses Omondi ma community organizer kar od bura ma Kibra mwatwa kod okinyi makawuono e weche mag siasa kaachiel kod weche mapacho kae kama walose wi ywarruok mar kiewo e kind piny Kenya kod piny Somalia. Gichako neno Lolwe TV mar sani ma en twak mokinyi kama ikelo ni kod an Chris Owino ka okinyi makawuono watwa kod Moses Omondi ma en community organizer e kar od bura ma Kibra. Kura penji nyakwara mogi, Ker Uhuru Kenyatta ne oyango ni piny Kenya ok bi miyo piny Somalia kata mana inch achiel kende mare, kendo ne owacho ni kapok owe telo e lwet ker manyien mibiro yiero higa manyien, obiro miyo ker manyien mar piny Kenya kiyawo mar Kenya kana omiye moko bi miyo ta piny Somalia inch achiel kende. Koro penjo ma penji nyakwara mogi, inyalo oronwa paro mari ni bende isiro lwedo okang' mane piny Kenya okawo mar tamore winjo kendo keto e tim bura mane ong'ad kod doho mar ICJ e wi kiyo mar piny Kenya kod piny Somalia. Kawaloso pod ywarruok mar piny Kenya kod pinje maoko e weche mag kiyo, wanyalo paro piny Kenya kod piny Uganda bende ni pod kod lweny ma piny kata Cold War e wi ywarruok mar Migingo, mano Migingo Island. Iparo ni pinje maoko gikawo piny Kenya nadi ma piny moro nyalo chiwo joka wuono to wacho ni Migingo en marwa, kiny moro chiew ni Mombasa en marwa. Iparo ni gikawo piny Kenya iyo machal nadi? Komadier in gima waluongo ni international law kata diplomacy, wan gi gik moko ariyo manyaka ti ka problem wuok. Mokwongo en ga diplomacy, to mar ariyo en war. To niwach Kenya en piny mohero kwe,
aparo ni samoro diplomacy ma wan godo ni our neighbors are taking it for granted. Yes. To ken gima ber niwach Kenya en piny ma seche ma koko megelo wuok to gibet ga piny to giwuoyo migingo jowa bedo harassed every time kirango news jowa bedo harassed migingo ka to gimonego tim an mae pacha en Uhuru Kenyatta nyaka dhi rom gi Museveni agenda obedadi migingo agenda chiel masama oduogo e Kenya ka oduogo gi final decision ma owuogo Uganda niwach gigi en gima strip under the carpet chiemoro bolipuka to ng'en ka en gima okobedo solved fishermen ma Kenya man miginge ma hinyre to remember sama fisherman cha hinyre then nyithindo kichiem to sama nyithindo kichiem nyithindo kisom sama nyithindo kisom fuo donje dalano to kokoma migingo ni akwayo e joma winja machiegni gi president anakwayo ni koduogo koseneno Biden ker mar piny Amerika oduogi okawe kata bot oidhe kata bot Uganda odonje gi migingo ka bot odhi oket ker ma Uganda piny Museveni ong'ise ni wachni adwa ni wawuok kae ka wasetieko masamo oduogo e Kenya ko make press ong'iswa ni gicha wasetieko to en kama mane kwayo man ma iparo no ma e thuolo maber mondo piny Kenya otiek ywarok mag kiewo mane kinde kod pinje maoko to moloyo kind piny Kenya kod piny libamo ma Uganda e migingo iparo ni onego benwa kawo thuolo ni mar ka watieko ma Somalia mare migingo bende watiekre kod chuth mane gima akwayo niwach en gima nyalre niwach pinje ariyo maksani wakedo gi gin pinje ma jogi ng'eny e Kenya ka ing'eni jo Kenya ok ng'eny Somali kuom adier jo Kenya ok ng'eny Uganda lakini kirango pinjegi jogi